Odhiambo machielo Nyakorom Gajwang' en geno mar anirio makare machiegni chenro mar oimore tarik 15 dweno mar Ang'wen 2024 wa ikuni mathoth odhiambo bende koro thoth gwenge kod miere kwendwak Nyakorom Gajwang' koth mapek medo kele midhiero kotendre kod oula mosebedo kaywer ma kuom kuondego mag dak wanyisi kaka weche osebedo nyaka ne koth machak chwe ahinya chieng' Jumapil ma bende koro osekelo kethruok ne oganda bende Ochogo mag ng'anyo ma lakteche pod dhi mbele pacho kae ka koni gi koni kar lakteche gi sirikal bende pod onyono piny ni onge ng'ano mabiro diemo wang'e. Wami kuku mar wachno bende chenro mag oimore kaachiel gi weche mamoko ka bende nyalo bedo thuolo mar twak kodwa lai mar ote machuok kaka pile nariade ka ochono ka bende wantiere live e Facebook kacha Ramogi TV bende wantiere Ramogi TV Kenya e YouTube duto orwake pach Nyakorom Gajwang' e chenro ni mar oimore. Mokwongo kaka pile wachago gi mago momiyo pek. When the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients. And we do not know to what extent. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road. Lakteche oramoni okidog chien kata bang' katendo bila nomiyo gi siem ka kiny gichano bago ng'anyo mapek mar sundo piny owacho. The Constitution 2010 has had envisioned a harmonized approach to the determination of salaries, allowances and benefits. Serikal omako chung' motegno ewi pek mar chulo osara mar jotije mage omiyo onge chenro mar medo jotich osara machiegni ne. Nengo stima olwar gi 13% bang' siling mar Kenya yudo teko to kod lwar e nengo mar mauta. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo machiegni Nyakorom Gajwang' nyinga Lydia Okeyo. Riwruok mokelo kanyakla jochiw thieth duto mapacho ka koro dwaro mondo mi chuoga put mabiro rango kendo golo paro mar tieko chandruok duto ma okwako sekta ma thieth e thur kae. E twak margi kod jofwambo boma ma Nairobi gisewo weche ma idiro kod apisas mag piny owacho magikoni onge rieko mar ariya e weche mag thieth. Kaka yuto moni lero no gikoni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi kendo odiochieng' makiny. Solidarity forever. Riwruok makelo kanyakla jochiw thieth e pachoka koro koni gidwa mondo mi los aput mabiro konyo piny owacho e golo paro maliw ma otenore kod weche mag thieth. E twak margi kod jofwambo e boma ma Nairobi gikoni kaluwore gi kaka jotelo mag piny owacho loso gionge rieko makare wi thieth kendo winjo tagi kaka iriembo sekta no. The way the government has been talking, it means that there's nobody who understands these issues of healthcare. I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that workers that has failed to be handled for over the years. Because we saw they did one for education, we have seen one for security, we have seen one for prison, and they give actual implementable frameworks. Bende jokanyo mag riwruogni koni gionge yie kod lakteche manyicha okelie pachoka. Giyango ni penj ma ota kod duol mapuodho lakteche pachoka. Laktar achiel kende ma okadho e kwan mar lakteche duto manyicha okel koa oko. Today in the interview that was being done by KMPDC or by Medical Council, all the doctor foreigners that were brought in failed the test except one. It means that this craft, these specialties that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they've mastered over time, they cannot be replaced by picking doctors or picking people on the street or picking quacks everywhere. So it means that when the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients. And we do not know to what extent these doctors who are engaged to arrange risk those particular patients that they are having. Bende giwito oko weche ma ogai mar obila Jafet Koome menyondiko e oboke mare kagikoni poni nitie ji ma obila oseyango ni rocho ng'anyo owinjo bed ni osemakgi. Yeye badala ya kusema kwamba ameshakamata wale ambao wanapanga kuja kuandamana nasi kwa ajili ya kufanya vurumai ama kulete vita, yeye anatuambia kwamba amejua hiyo iko. Angesema ameshika Gibore, ameshika Davji, ameshika Washira, wale ambao wanataka kuja kufanya vita wakati ambapo tunaandamana. Hiyo ndiyo kutekeleza sheria. Kiny gichano bago ng'anyo magala moro e chuny boma ni ma Nairobi. Ng'anyo madhi kelo kanyakla riwruoge duto mag thieth. Government is trying to employ some evasive tactics so that they cannot come to the table and negotiate. I must remind Kenyans that there is an active court order against
the governors and the Ministry of Health, directing them to sit with Kenya Union of Clinic Officers to complete the CBAs. And the governors are in contempt. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road and we shall sing, we shall use vuvuzelas, we shall use whistles, we will not be cowed, and we will do what we want under the Constitution. Kawuono lakteche go bago ng'anyo e chuny boma ma Eldoret, ng'anyo mane odiochieng' mar 33. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend jotije sirikal Felix Koskei omako chung' ni jotije piny owacho ok bi medo osara machiegni ne nyaka ochumi mar Kenya bed motegno. Kolose romo kelo kanyakla apisa mag sirikal matwak ewi yore mag duoko piny kwan omenda ma itiyogo e pacho ka ne chudo mag osara. Koskei owacho ni osuru ma ichoko e pacho ka itiyo godo ahinya e chiero ochumi ma ok medo jotich osara. Chris Owino noluoro mono Bomas of Kenya kendo koro miyo walerno heyo machal kod mae. Gala moro matwak ewi duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara ochakore ayanga e kar romo mar Bomas of Kenya. Kaka yo mar duoko piny omenda makamano nyaka tamalo 35 mar yuto mar piny Kenya, winjruok ewi medo osara jotije mag sirikal nyaka bi nywano duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC. Similarly, the unions and also the employees should not agitate for salary increase and sometimes unreasonable allowances without applying and checking the trends and the economic performance of the country. It is foolhardy to ask what is not there. We need to be honest to ourselves and have a conversation. Regrettably, this has not been fully achieved, and several institutions continue to issue guidelines and to negotiate CPAs without adequate involvement and consultation with all the relevant stakeholders. This is a situation that we need to correct with urgency. Jatend jotij sirikal Felix Koskei wacho ni mae dhi tieko ywaruok e kind sirikal kod riwruoge makedo ne ratich jotich ewi rem keto e tim winjruok makamago e ndalo mabiro. Gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga lero ni onge mar SRC e winjruok makamago oseketo gavana Sikinda Kurgasumbi kod riwruoge mag lakteche ma owacho ni sieko kod dwaro matek keto e tim. The world has never seen such a CBA, because I have been in unionism, and I think that is the most ambitious CBA that we ever had. As long as we continue allowing unions to negotiate and push us into corners during those very opportune times, the country will continue suffering. You need to have a peek into the CBA that the doctors are talking about, and I can tell you it is unaffordable in this country. If we went in that kind of way, we must also justify why a doctor must earn more than a chief officer. A doctor must earn more than a CEC. Discussions is never about we do not need trade unions. The discussion is about when you enter into a collective bargaining agreement, ensure that you have the money to pay. If you sign collective bargaining agreements and you do not have money, you will end up the problem that we currently have. Governors bende dwaro mondo sirikal mamalo otiek chwalo tije duto mane onego chwal ne telo mag gwenge kaachiel gi miyogi omenda moromo. E komachielo, duol mar SRC dwaro mondo sirikal mamalo kod mago mag counties obed kod register achiel mag jotich kaka yo mar tieko midhiero mag jotich manyawawa. We had a presentation that was talking about having a one payroll for the whole of government, which will help us to be more efficient and to remove any loopholes that we see in our payroll systems today. Felix Koskei bende yango ni jotij sirikal ibiro mana medo osara kaluwore kod chal mar uchumi. Any negotiation for improved salaries, wages and allowances must be cognizant of economic growth projections and trends. We cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having a conversation with those charged with revenue generation and collection. Romo makamano idhi loro ayanga chieng' tich ang'wen jumani
kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni moheo mier 20,000 oula oseyuero kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe thoth gwenge ma pacho kae. Moko kuom kuonde ma oseyudo midhiero mar kodhno gin kaka kaunti ma Nairobi, kuonde dak ma Kibra, Viwandani, Mukuru kwa Njenga kod Mukuru kwa Ruben. Jolupo ma chula mar Ngiti mayudre kar chung'od bura ma Suba North bende ogolo ywak gi ewi medruok mar pi e nam Lolwe kaluwore kod koth masani chwe e thoth gwenge ma Thurkae. Koth mapek mamedo chwe thoth gwenge ma pacho ka medo kelo midhiero ne oganda. E kaunti ma Kirinyaga, e kar dak ma Thigoko e kar chung'od bura Mandia, maromo miere 100 oula oseyuero kama koro chuno jodak ma kono mondo mi odar owuogi alworano e kinde ma koth mapek medo chwe thoth gwenge ma pacho ka. Tunaamka asubuhi hivi, hiyo saa 7 usiku ndio tukaamshana. Tukaanza kuokoa wenye tuliweza kuokoa watoto, tukawachukua tukungo na uwanja pale wa shule inaitwa Pambaricho, tukaungana pale usiku hiyo saa 7 tukanyeshewa mpaka mvua ikaisha. Hata wengine hatujui mahali wako, wale wamepatikana asubuhi ndio wao hapa, na ndio tunajaribu kusaidia vile mtu anavyoweza. Oganda ma midhiero mar oula osejuko sanitere kod achiedh nade ewi onge mar chiemo ka koro giko piny owacho mondo mi odonjre wachni kendo chwal ne gikony. Hizi ni waya za stima. Hizi nyumba zote ni connected na electricity. Na tayari DCC ameita watu wa Kenya Power, zilikuwa disconnected yesterday, zote zikakuwa disconnected kwa sababu hizi zingeleta maafa au zilete hasara ingine. E kar dak Mukuru kwa Ruben e county ma Nairobi, oganda ni kod midhiero ka olalo magisebedo ka gikadho e bende oula oywero ka koro gin kod luoro ni medruok mar pi e gwengego kide kelo lal mar ngima kod kethruok mathoth mar mwandu. Hata sasa tunaogopa venye the moment sasa tunavuka tunaweza hii maji sasa imebebata vitu mingi zetu. Sasa ile wasiwasi tuko nayo, hii police inaweza enda wakati wowote. Hii daraja inaangaliwa tu, wanataka pengine ibebe kina mama na watoto ndio walete serikali hapa ama NYS ama jeshi ikuje kujenga hii daraja. E kar dak Makarin, county ma Nairobi, koth mapek manyochwe chieng' Jumapil okelo midhiero bang' chiel mar kidi mukore kendo okelo kethruok mar mwandu. E county ma Tana River, aora Tana koro pong' kendo okelo luoro ne jodak makono ka kimo mar pi medo dhi malo kaluwore gi koth mapekno kendo oganda iko mondo mi odar odhi kuonde moting'ore. Report Kenya Red Cross oyango ni counties 16 oseyudo midhiero mar kodhno ka kuonde dak maromo 17,445 osekethe gi ola mapek kendo oganda maromo 4,639 pi osedare miechgi. Jolupo e chula mar Ngiti e kar chung'od bura ma Suba North e county ma Homa Bay ywak ewi medruok mar pi e nam Lolwe kaluwore kod koth mapek masani oseketho yore mag lupo e chulano. Nam medo po manam osedaro ji ute dukni manenie ko pi machiegni utende ute ma ji odake bandas wa madongo gi bandas ariyo madongo moger gi sirkal pi odaro wa magin koro wan gi pek kabisa e weche mag pi mapong'ni kendo chuno ni koro kaka wan joringiti wachako gedo manyien ka koro wating'ore ewi got gi malo. Ma ok tin ne kuonde timo ohala kod pi more 15 osenimo ka jata chenro e dho wath makono Daniel Sure oyango ni yiedhigi ok nyal go kaluwore kod pi ma omedore ka jolupo matin kende ema pod dhi e tijegi. Mzalendo Kibunja makinde mokalo yande en jata tije e bad migawo motelo ne hembko mag historia ma pacho ka Mortenson National Museums of Kenya dhi nindo e odang'ech. Bang' ka omake gi apisas mag duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC e weche mag mibadhi. Kibunja koda chije mamoko adek na omake kitudo gi ketho mar mibadhi mar $490,000. EACC bende onyiso gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Iria mondo mi ochope apisegi ma oko kalo kiny okinyi ne nonro mar mibadhi ma en bende miene. Museums of Kenya through payments of salaries to ghost workers, and later that money was transferred to them. The 4 arrested persons are currently detained at the EACC Integrity Center Police Station. They will spend the night there pending arraignment before court tomorrow at 9 a.m.
Kwa mwajangu kwa dhimbele ni Governor Makisisi Mbarati dwaro ni mondo tim nonro ewi gino mowacho ni nitie malingling ni tedo kwach kich Makisii chano make kanyakla gi johera mage 14. Arati nondiko dhoge ka obila ma kwach kich Nairobi kotenegi okinde mage. James Orengo gi Otiende Amolo owacho ni owinjore non gima omiyo itimo ne apedha ka ichich ni en gi lweny. I've handed a copy of that clip to the police also this morning and this afternoon, where a police officer, a CCIO in Kisii, is recorded giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space to undertake his duties as Governor of Kisii. It is a unique complaint. Governor Arati has lodged a complaint with the DCI against the DCI. So we want to see the action that they take, because the alternative is to take the law into our own hands. But as counsel for Governor Arati, we have lodged the complaint. They've assured us there'll be some action, so we went to await that action. Kwa dhibele ni komiti marod bura mochungne weche thieth kuro dwaro ni mondo od bura opuodhne duol mar Kemri omenda maromo milion 100 mondo tim go nonro matut ewi yath mar nyabungu miluongo ni Mondia White. Madho oledhi luongo ni Ngombero ka bende onyalo tiyo e Thurkai. Komiti no bende koro dwaro ni sirikal okas chwalo omenda mar gero kuonde thieth mag tuoche mag kansa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagitimo limbe log tich mar dag nonro mar weche mag thieth pachoka Kemri, komiti od bura mochung'ne weche mag thieth otiyo kod thuolono mar bilo wach kod jodito mag Kemri kaka yor bero lwasi mar thieth pachoka. Kendo ka ema jakom komiti Robert Bukose okone od bura mondo opodhne Kemri omenda maromo milion 100 mar timo nonro ewi yath midendo gi kisungu ni Mondia White madwa chal kod yath mar nyalwet kwach mawachore ni jiwo teko mar joma chuo korka bedo achiel. Mane kaluore kod lipot moyango ni jo Kenya mathoth tiyo kod yedhe moko podhi kaka Viagra. Viagra is killing many people, yeah, and he has what he says is he has never heard of Mukombero killing anybody. Is there anything that you intend to do on that field so that we can research, get the right dosage for them? It's true that these natural products has no toxic or what we refer to as side effects. The phytochemicals which are in it are fairly harmless, but that property which we know it for is yet to be properly researched so that we can confidently talk. Kemri okone kamiti no nikopo ni ng'ato tiya sasa kod yedhe kaka mag mira to nyalo kelo ne tuoche magalagala. Now, one of our key findings is that though mira is not a hard drug, it has some substances called alkaloids that actually have impact as a stimulant. Some of them have adverse social impacts. And there was somebody here who was doing mental health. If that can be in one of your list, because so many people are walking sick and they don't know. So if we can identify and promptly refer that patient, that walking patient, then we can save a lot of lives. Jadbura Manandia Cynthia Muge bende dwaro ng'eyo kenge moseketi mar kedo kod tuoche mag kansa ka olero ni luoro nitiere ni chak molosi kod maka miluongo ni mursik nyalo kelo tuono. Previously we were told to stop drinking mursik where we come from, and we were told it has been confirmed that it is mursik that is causing throat cancer among the Kalenjin community. No. Do you see how believable it is? So if Kemri does not come in and be able to tell us what is the true position, you need to understand the circumstances under which mursik is prepared and how long, because if you expose it to aflatoxins, then people will get throat cancer. Kemri dwaro ni mondo migao mar omenda ochwalnegi omenda mar tieko godo gedo mag kuonde mag timo nonro mag yedhe kanyakla kod tuoche matama. We want to own Kemri, and that is our number one request. The 200 million you could be able to give us, that is our first priority. Second priority is a 100 million
for the low-hanging fruit for us to develop our products. Kamiti od bura biro dwaro ni mondo ondiki jotich mag KEMRI manie lemo mag tayo tije yor kojolo mondo ondik gi aching. DG, I hope you have been confirmed. Because you cannot stabilize anybody if you are not stable yourself. Many of them are not employed by KEMRI. We want a list who are actually being paid by the government of Kenya, who are being paid by donors. So we say as a country, does KEMRI belong to us or it belongs to other people? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar chiwo omenda mar basari maromo $120,000 ne jopuonjre 18,626 e kaunti no mangima. Kuom omenda no jopuonjre mantiere skunde sekondar mar 16,296 dhi yudo omenda maromo $81,400,000 kamago nitiere e kuonde tiegruok maromo 2,324 dhi yudo omenda maromo $34,900. Gavana wa Migori Ochilo Ayacko wacho ni gitemo neno ni kwan jopuonjre mathoth manooro kwayo maggi oyudo omenda ni mar somo. Ochilo wacho ni giweyo chenro mar jolo somo manotisi kaka Governor Scholarship manochai kod Gavana machon Okoth Obado, kendo omenda ni koro ipogo jopuonjre duto ma oro kwayo maggi. Ei $120,000 no wabiro puonjo nyithindo mag secondary school 16,296 ma biro kao kwan mar omenda $81,480,000. Wan kane wadonji office ne wayudo ka Migori County to gi Kenya bende nigi nyithindo mang'eny motimo maber gima ok otimo maber ahinya, to duto te dwaro en achiel, ne gionge school fees. Omiyo ne waloko policy no ma wako ni kar miyo mana nyithindo manok tiweyo mang'eny oko, odidi ilunyo ma kar tin ne koro wapoge ne nyithindo mang'eny. Daka en prario bang Sadek Marotieno nyakorom Kajwang chenro en oimore erokamano kuom kete mana kera Ramogi TV. Steve Ndege wacho ni NTS Sagero Sunawe sub county e county ya Migori omora ahinya gi weche manyien. Benta Charles wacho kanyo ni oneno weche gi manyien ka entiere kare na kaeto wacho ni sirikal koro winjo bed ni keto winjruok e kindgi kod lakteche mano ni dwach lakteche ochopo kare kata gibedo kod winjruok mowinjore mondo mi gidogi e tich. Kaeto eno ka bende ote kanyo hoya ir Odhiambo Omende wacho ni en Eric Odemo koya chunge Kanyamkago wacho ni Amos Jacob Odhiambo kata wacho kanyo ni Kenya ng'anyo gi mibadhi otimo limtidi kendo en gima koro chando chuny thoth oganda jo Kenya. Otis Nyawade KE wacho ni sindo mwalo sirikal mondo mi ochulie lakteche mondo mi gidogi e tich. Kaeto Koth Onjiko Jaunga wacho bende ni NBN tiere kodwa e chenro omora ahinya gi chenro ni kata kamano sirikal wacho ni ong'ie wach mar lakteche jopiny ema koro inyore. Steve Ayodo kan tiere namba kodero aneni kacha in bende kata eno bende ote mar Cindy wacho ni osechekien kaka pilo mora ahinya gi chenro. Otis Nyakwar Kanga kan tiere Busia wacho ni oluwo weche gi yo makare. Kaeto Richiroki wacho ni wuon gi Jacob Mboya kod nyithindgi machalo Dalmas gi Sheila gi Lona duto keto wangera Ramogi TV gi mor gi chenro makama. Aflina Obiero mano min Moses Obiero Muso wacho ni gin bende gimor ahinya gi chenro kendo gisekete mana ka gi luwo weche gi manyien. Min Zonia wacho ni oimore oneno weche gi ka entie Kalangi omor ahinya gi chenro. Medusa Onyango Reloaded aneni kacha in bende owacho kanyo ni entiere Sakwa Mondo omor ahinya gi chenro gwenge mag Imbo Usenge. Aneno bende ote mar Steve Ayodo. Steve wacho ni entie kodwa e wang' saa kata Collins Otieno wacho ni Nyamonye Koremo Junction weche gi chopo na yo makare. Pascal neni kacha in bende ote mario chopo Otiesa bende wacho ni Ganjo Barober wacho kanyo no mora ahinya gi chenro weche gi chopo na yo makare gwenge mag Barober. Robinson Lord gi John Juma aneno kacha uduto erokamano kuom ute mago kendo kuom keto Ramogi TV en thuolo mwaka yo mokwongo chenro mar oimore. Kata kamano pod wantie gi mathoth omiyo kik idhi mabor.
Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no Jiomoshe leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob too. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day, tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10, tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipite na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Machiegni kendo nyakora mga jwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jodak magwenge mag tong ma Angata Barikoi, Transmara South koro dwaro ne jatend migawo mar arita otim apedha e tongno kod gweng magwe tembe mayudre Kuria ma ugwe kalore gi arita ma onjaore gwengego. Kane gilose gweng Mangata odiochieng' manyoro, jodak go nonyiso ichwang' margi ewi arita ka koro gidwaro apisas mag arita otim apedha ne joma otimo monj e gwenge makono. Nyaka sani pod luoro nitiere tong' mar gwenge ariyogo kalore kod tulo masiko muoch sakasa kabende gi kwano lal mathoth. Kwa hapa hivi kwa mashamba kwa kisa ambao ilitokezea kutoka watu wa Migori ambao waliwahi kufika hapa na kuanza kufieka mahindi. Tumeshangaa kwa hiyo kitendo wamefanya, sababu hii kitendo kilifanywa si ya binadamu. Binadamu wote huwa akati vyakula.
Hii ni ya unyama kabisa. Sasa sisi tunalilia serikali atuone, na mimi nalaumu serikali ya Migori sababu hawaelezi watu wa Migori ukweli. Hii hatua vile imefia kwa chakula kama hii, hatua kali ichukuliwe. Nataka nishukuru kitengo cha polisi, RTU, ASTU, upande wa polisi wanajaribu kung'ang'ana, lakini kwa mkia leo walianza saa 1 ya usiku wakafyeka mpaka saa 2 asubuhi ndio akapatikana mahindi yamefyekwa eka 13. Na hii sio mara ya kwanza. 2013 alifyeka, 2014 hadi leo kila season wanafyeka. Hii ni gharama kubwa sana tulitumia. Pia serikali angalie. Hata wakiangalia saa hii chini ya mahindi yenyewe achafuta sian kumaliza. Niliweka chuzi. Tunaomba msaada kutoka kwa serikali. Tumepata hasara ya ekari 13. Sasa hii kijana atakula nini? Na amefika mahindi yote ekari 13. So tunaomba serikali ya kaunti ya Migori ikisaidia na serikali ya hapa kwetu wasaidie sisi. Jodak Makibra koro bogo luongo ng'anyo maratipo kalure kod rach marapaya Makibra Drive makoro rocho yore magwuoth. Jopiny wakni tich koro tek apayano kalure kod wach mar koth masani chwe pacho ka. Jafo mara Eric Owenga lero mathoth kotenre kod rach marapaya e gwenge Makibra. En apaya ma ok makina nyaka kianda e kadak Makibra kendo mana kaka nenore wi geche ka achiel gi jopiny winjo matek. Apaya ni konyo jowuoth mawuok Lang'ata ka achiel gi jogo mawuok Ngong'. Kata kamano sani wuoth tek kendo jopiny ywak mokalo. Barabara wani nigi buche mang'eny seriously. To kirango chien kacha nitie kaka gari la mos kalo gi abwe kanyo. Sani koro king'iyo kanyo no gima karibu bur tiegni donjo nyaka piny ma gari la mos. Ma ibiro po kata ka samoro ja pikipiki moro biro molware bwoe kanyo nikech ang'o ndara ni osebed kiweye ndalo mathoth. Gilosnwa ndara wabede gi ndara maber kaka jomoko bende gi ndara mabor. Driving along this road is hectic. Potholes all over. Let's have a lasting solution to this. Apayani ni duol mar kura kendo dweche 3 mokalo apisas mag kura ne otimo limbe mar yango kaka inyalo konge. Kata kamano mano podi ok otimre kendo jopiny koro nigi ote ni jaod bura Makibra Peter Orero mabende lero ni osetemo mar sundo gedo mar apayani. Wapenjo tinyiso ni en mar kura en national government. Koro wan kwayo kaka wakaji Makibra ni minister ma en Mheshimiwa Murkomen koyie to mondo bi kende one kaka ndara ni chalo kech jowa hinyore kata mine ma igi odongo ok nyati kata piku kata mtu kama mbunge wetu tulichagua hapa hata tujui kama anakuanga na exist. Tunamuona tu kwa TV akitembea na baba kule nje. Ndara ma iluongo ni Kibra Drive ni en mar jokura. Asedhi ir jokura ofise kanyo malo nyadibiriyo. Mase wuoyo gi regional engineer Mbaniki mana luongo public participation. Mo abedo go ka mo wuoyo gi engineer mo wuoyo gi the contractor. Mo wacho ni pod oketo gige kanyakla mondo koko biyo tie yorni. Owacho ni yorni en yo mabor ma ok onyal chako kato chako gik go e kore. Rach mar apayani jokanyo ma alwora ni lero ni miyo gi lal mathoth. Muda kidogo mvua ikinyesha mara moja mbili tena tunarudi kwa hali ile ile. Garage repair. Hatuna barabara, hii ni samba. Swali ni kwamba hii barabara kweli iko within the city center, city of Nairobi. Kaka koth mapek medo mburre e thuruka e kaka jodak Makibra ka achiel kod jowuoth ma kalo e apaya Makibra Drive ka nyime kod ywak kalore kod rach mar apayani kakoro gie sani gikwayo piny owacho mondo neni odonjre kod wachni mapiyo. Tok duol mar kura chopo kae dweche 3 mokalo kendo limo nyaka kuonde mane onego darie ji ka achiel gi johala mar chiwo thuolo ne loso apayani. Podi okong'ere ni ang'o ma omiyo orak ochung' kendo podi yula ayula. En wich kuot ni mjumbe ni kae to yoto rach to ling kumoling to boke nyal seyo yiseyo pati mar ODM modage ni telo ok nyatele ngi dala ikelo jobogo se kelo bang'e to wewa kama maskinde. Koro contractor no ema koro warito ni mondo donje ground. No wacho no nyalo donjo anytime soon. Tan kaka ng'e Kisungu soon can be very far. Amedo kwayo ni koyie to mondo bi nikech wan kaka jokibira wathagore ahinya. Samoro ndara ni nyalo miyo kata mon nyuole e mtoka nikech osigo go mani tulu. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.
Mago hala jo Kenya dhiyudo fuong'ruok ma adundo bang' kambi mar Kenya Power duoko piny pek mar chulo nengo mar stima. Lokruok ma kama nyiso ni bil mar stima dhi dok chien gi atamalo 14 kochakore dweni. E ote mochiw gi kambi keyo teko stima Kenya Power, okang' mar lwar nengo mar stima okel kod teko mar siling mar Kenya masani ose yudo teko kipimo kod dola. Bende lwar mar nengo mauta omiyo lokruok ma kamano osebedoe. Ma bende nyiso ni jo Kenya matiyo kod unit matin ne 30 mar stima biro chulo nengo mar siling 629 dweni kapimo gi siling 729 ma dwe mokalo. Mago matiyo gi unit maikin 31 nyaka unit 100 biro yudo fuong'ruok mar atamalo 11.2 ka mago matiyo gi unit mohew 100 yudo fuong'ruok mar atamalo 9.7. Kodhi kaunti masiani grube moting'o mago mag mine, jo bodaboda kod moko mag kwan gi ohew 50 e ward ma Ugenya oyudo kony mar sing'enge mag rito gwen mong'ere kaka chicken wire kokalo chenro mar kuku ni pesa. Mabiro neno ni jodak makono miyo pith gwen ong'ala manyime kano lose chenro mar golo puonj e pith mar gwen na MCA makono Fredrick Omoro. Omedo ni jiwo chenro no ka oyango ni biro neno ni jodak makono orwako pith mar gwen kaka yor dongo chumi mari kod mar jomamoko. Mokuom grube mano yudo kony chenro no oyango ni gi yudo jip mar timo pith makamano kalore kod puonjno mar yuto mar kodhi mar gwen mabiro konyo e miyo gi dwachgi. Koro wadwarie pesa waro ki ofuko dongo dibed maber nikech adwaro wa mama sama koro kata siasa nitie kata ka siasa rumo tidwange pesa minyalo tero go nyathi e skul kituo inyalo dhioso koro nya neno ni mondo akwonga kelnu sing'enge nikech otenga gogwang chamo gwendwa kose project ni wani e nyathi monyuol mayom wadwa chake ni kuku pesa kuku ni pesa kuku ai tadwa ng'en to bende yudo ga pesa dier o kamano e project marwa ma East Ugenya miluongo ni kuku pesa ni wa target gurus moromo 400 wamor kendo wageno ni gwen sing'enge mokenwa mag pidho gwen gi dwa golo wa kama nyocha wantie biterwa kamoro kalure ni wan jo boda boda wasetiyo matek kata kiwinjo ka Kisumu to chendo kamano to wasetiyo matek kuonde ma wantiere bwaloko ngimawa. En odiochieng' makende mwadwoko ni MCA waero kamano nikech aparo last year kane wane public participation ne wakwaye ni mine manie East Ugenya watiyo matek lakini wakoso gigo manyalo kelonwa pesa e grube wa kamano. Ten ng'wono maber ni Nyasaye odonjo chunye gi county government ma Siaya baka wuono omiyo wanet grube. Thuolo machielo wakawo ywe nyakoro Mkajwang' aneno ka bende oganda medo oro ote mag kae owacho ni oya Migori mano iluongo kanyo ni nyinge Okeyo oya Migori owacho ni ng'anyo mar lakteche no onego riwre nyaka ke jogo marito e mochari kagi omiyo wacho kamano kata kamano kamano kuom ote mari. Eno bende ote kanyo moya ira Faitha Mzomo kantie Malindi wacho ni osacha ken kaka pile ntiere kodwa e chenro moro ahinya gi chenro mar Oyimore. Steven Oyando wacho ni daraja mbili Kisii weche gi chopone e yo mowinjore kaito Perez Okeyo wacho ni gin gimin gi Nyarwagwe ka gintiere holo gi mor gi chenro. Sati Robert Oko kantie Migori North Kabuo wacho ni osacha ken kaito Mohadhi Master wacho ni jo taxi tema Migori County ukawa mosudia makauono. Gordon Ainek Mukama wacho ni en Uganda wanano weche manyien mag Oyimore koya e piny mar Uganda. Oyo Daktari Steve wacho ni embe entiere kodwa e chenro kaito engineer Ben Maina wacho ni lakteche ujube ni doke tich kaito medo kanyo ni jopiny osebedo ka winjo matek winjo bende sirikal neno kaka konyo oganda. Neno kanyo bende ote mar Jakom Gideon Midega mano nyakwar Dorka wuodo yo mogango wacho ni sirikal oling ma ok nyal keto winjruok e kind lakteche to oganda to hinyore kod tuoche. En wach ma ok ber ahinya erokamano ahinya
Jacom Gideon Midega. Pastor George Marro di Jesus Fellowship ochoni osacheken kaka pile entiere kodwa chendo kanyo gi Pastor Elizabeth gi Madam Vida Marro di Primary School kaeto gin kanyo bende gi Pastor Collins kachiel gi Nyar Kitui gi Jakor Lwasi giduto gikete mana kaira mugitivi ruka wana kuoma kete ra mugitivi dia makauna Ramadan aneni kacha in bende mano Shwahiba kantiere county ma Migori wachoni jogo man gi tuoche kaka diabetes kaito high blood pressure dhi hinyore wachoni entiere ma Migori gi kwa oganda mondo mi kara sirikal mondo mi owikete winjruok gi lakteche mondo mi weche obed makare oganda hinyore. Mama Sonko Mikai Kiloki wachoni embe entiere kodwa sebedo piny ganyo gi wuon par gi Kevin Adada gi ne ramo gi TV yo makare kata kamano wach mar jo piny ma hinyore ma podo mako chunygi nikech lakteche pod ogomo to oganda to hinyore e pacho kae. Oguda ka Yesu wachoni en bende ogeno ni ogando riyo makare wachoni piny owacho mamalo owesando arita mar oganda jo Kenya kaeto wachoni nono to ok bichalo negi in front here wachoni anyway anyis derepe duto mag ne koth sani chue gi make break matin giriembe ka gina kicha guda ka Yesu ero kamana kuom ote na nyakora mga jongwa yo kendo matin waduogo kod mago mag tuke omiyo kidhi mabor maeno imore. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ingeni ano kanyalie gi gima chal. Onge gima timre na meher. Onego tini ket nyithinda gi jaoda. Nyaka ket chiemo e mesa. Group mar Sarab makonyo ga ji ahinya no. Adwa mondo ilok nying group no dichiel. Iket nying mama na manose nindo kanyo. Iwinja? Inwa ni mondo yud nyathini. To anwa ni mondo ana yudo wadwa. Kapo ni wan wabiro makre kamoro achiel mondo akonyre gimoro amora kae to wan wanyalo yudo gima wan wadwaro. Jochindo setugo kendo. Adwa ni chak kwenu. 3 2 Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinja nena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadhi mbele gi mago manyien ka koro to wang'iyo mago mag tuke. Klab mar Shabana ogoyo okang' mar donjo kradong e lig maduong' mar adhula pachoka bang' loyo klab mar Muhoroni Youth gonde 2-1 lap ma Jomo Kenyatta Mboleo e kaunti ma Kisumu. Lucky Ochieng' noketo klab mar Muhoroni mbele mana kapok jotugo dhi e yueyo. Shabana noduogo gi liet kendo yudo gol margi mokwongo e dakika mar 76 kokalo kuom jatugo Matthew Tegesi. Mana koro dakika 10 kende to tugo rumo, Enoch Agwanda nomedo Shabana gol mar 2 kokalo e opich achoma. Lochno keto Shabana e thuolo mar 17.1 tok Muhoroni Youth momako thuolo mar 16. I believe that we are going to stay in the league because we deserve. I always say we have a large follower and we want to do them proud. We want to do them proud by remaining in the league. And I believe that the last 2 wins has given us a lot of confidence. And that is what I wanted from the team. And I believe against Homeboys in Homa Bay, I think first our fans have to come. Ng'wech mar Esole maromoro mong'ere kaka Ron Antelope Half Marathon e tielo mar 2 Chanbago dwe manyien e kar nole mar Homa National Park e kaunti ma Homa Bay. Ng'wech makamano nochaki e kaunti ma Homa Bay e tielo ma okwongo mano bagi dwe mar 5 higa mokalo. Gisani ikruok dhi nyime ka jong'wech bende dhi nyime gi timo ndikruok ne tukego ma idhi bagi e kind tarik 10 gi tarik 11 dwe mar 5 higani. Jatend migawo mar ochung'ne ohala kod chenro mag limbe kaunti ma Homa Bay Polycarp Okombo oyango ne gisewalo tenge omenda maromo milion 1.2 ma ibiro mi joloch e okenge mopogore opogore kochakore namba 1 nyaka namba 10. Wang ni giome watimo gini wayudo ni Homa Bay County ka nigi gwenge limbe mang'eny manyalo kelo welo mondo dhi one oganda wa mondo wuog oko mondo bi ondikre odhi oringe wachno mondo mi ringi nyaka ichul 1,000 mar registration to jo ng'wech mathiring'iny mwaluongo ni elites chulo 1,500 to kembe iluongo ni corporate runners chulo 50,000. To gini ben mar exercise mondo wabed gi gimiluongo ni physical fitness to gi mental health. Kod mbele ni team mar Strathmore Blades nong'ado tiende team man mbalariany ma Kenyatta University Pirates e tuke mag Okapu League maduong' pacho kamano bagi alap manyayo chieng' ngeso. Jack Aweru gi Oscar Otieno nobedo jotugo masulwe ne team mbalariany ma Strathmore kendo koni giduto giyudo loch mar points 70 kuom 49. Strathmore nokawo kwota mokwongo points 27 kuom 8 kapok giyudo loch e kwota mar 2 points 21 kuom 4. E kwota mar 3 Strathmore nodhi nyime gi loch mar points 12 kuom 9 kapok Kenyatta yudo loch e kwota mogik points 16 kuom 13. No, we just didn't box out well, but we need to work on the box out and we need to talk about it. But if there's any game that we needed to win was this one. We knew we were going to win. It is just a blow to me. But we hope we still meet next time. We'll win the game. My boys are good today and they can play the game. We really need to work on our field goal percentage. We need to be more scoring team. The last 3 games we've scored at least 70 points and above. So I believe we can do more coming into our next. Helen Obiro bedo jaloch e ng'weye mag Boston Marathon bang' ringo kuom seche 2 dakika 22 gi nyiri 37 e kidieny mar yowuoyi Sai Le manoyombo bang' ringo kuom seche 2 dakika